Machiegni watugi alap tuke ma Siaya mosegen tieko gedo mare kuom kinde mar higni 5 kayo karumo. Kaka achiel kuom dongruoge maduong' e kaunti no, alap no biro ting'o johera mag tuk adhula kata mag tuk mopogore opogore ma ok tin ne 20,000. Gedo no ka orumo biro muonyo omenda man ok tin ne shillings milion 400 mawuok e agulu mar kaunti. The stadium, so far we've done 80%. It is a project that began in 2019, and because of given reasons, it has extended up to this time, but I can confidently say that it is done up to 90%.